Kazi yetu. Jatend piny Migosi William Ruto jiwo pinje mantiere e Afrika mondo osir lwedo chenro mag kedo kod midhiero ma bende ikelo kod lokruok mar kor lwasi e Afrika. Kolose e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia, Ruto kwayo pinje duto mantiere e Afrika mondo otie twech achiel kendo neno ni nitiere kwe kod dongruok makare e Afrika. Lipota marwa Martin Onyango miyowa ler mathoth e wi wachni. Kane otwak e kinde romo mar ariyo mane okelo kanyakla jodito mopogore opogore e weche motenore gi lokruok e wi chal mar kor lwasi, jatend migawo mawuok e piny libamba mar Ethiopia Abiy Ahmed ne owacho ni piny Afrika nigi mwandu mathoth manyalo konyogi e loso teko maler. Let us begin instead with what we have. Rich deposits of critical minerals for green technologies, renewable energy from sun, wind, water, and geothermal, and a tradition of resilience and innovation built over millennia. Ne omedo ni piny Ethiopia medo tiyo gi yore mag pur manyalo konyogi e kedo gi lokruok mar kor lwasi. In our climate resilient wheat initiative, we are reshaping food systems, reducing imports, and growing rural incomes with climate smart irrigation and sustainable practices. Korka kore, jatend piny Kenya William Ruto ne otiyo gi thuolo ma kamano mar kwayo jotelo mawuok e piny Afrika mondo oti kanyakla mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. No nation can solve this crisis alone. Only through bold, united, and sustained collaboration can we avert climate catastrophe. Ne omedo ni bang' romo mokwongo mane obagi e boma ma Nairobi, piny Kenya osegoyo okang' mar arieya e wi kedo gi chal mar kor lwasi. Our potential is recognized, our voice is heard, and our solutions are being deployed. From green infrastructure and climate smart agriculture to landscape restoration, waste management, and even cutting edge technologies like direct air capture. Riwruoge mamoko ma ok gin mago mag piny owacho kendo kedo ne ratich alwora sani koro kwayo jotelo mamoko mondo owuog oko kendo ochiw sir ne chenro mageto kedo gi kor lwasi. Amos Wemanya en jalony e wi weche mag alwora. Ne nyakalondo mar Ramogi, an Martin Onyango.